mono se nyiso yo momi wakata freedom masani wanyalo biro mwabed kata ka mwambeki maonge ngat murito wakanyo ni kuoka no wacho gimoro ma contravene sheria mag chik mag Kenya onge wabro tieko mwado kumwae koro kaka jomatindo wambe wang'iyo wambe wago kwano ni to ka formations gitimore formation mwanyalo donje formation mwanyalo bedo godo mondo wambe wabed part mar administration mar Kenya iwachuga sometimes ni if you cannot beat them you join them then you fight from within ineno koro kwa ng'iyo sani wanongo ka our baba that is Raila Amolo Odinga no said the mose keto kanyakla gi ngawa gi the sitting president mondo oket lwase makare mar siasa ma Kenya mondo o cool down mondo development utimre nade otimre kor in case koponi kaka jomatindo waneno ni maybe nitire kunde ma gik moko ok dhie maber we can wanyalo wuok oko mondo wawachi ni kai to ne uwacho kama mano ni gobeniti mrona itimo ne uwacho kama mano ni gobeniti mrona nade itimo nikech kaka jomatindo be gimo wadwara nyine no kane baba umosoregi president nentiere 9 point agenda mano ni gobedni iwuoe mondo bed resolved malore kaka weche mag Gen Z no bedo ka nitie joma nonegi nitie gik manotimore mang'eny kata not even mag Gen Z kochakore 2022 maandamano mane watimo kaka azimio kana wapingo cost of living mar the current president ineno koro injustices manotimorego no bedo captured angowa en 9 points agenda ka koro wan wadwaro ni being no wasebedo gi lwase makare mar siasa ere kaka 9 point agenda ka inyalo ng'igi ma jok manohinyore bed compensated injustices mane ntiere kacha ere kaka ginyalo bedo quelled out koro ma miyowa thuolo kaka jomatindo ni ere kaka wambe wa create our own space ineno mondo wambe wabede mesa kuma ilose weche matayo Kenya ni. Yes. Charles, in ki isetimo nonro mang'eny. Yes. Mbaka mar ni rowere ni gikuch gi giwegi ni. Yes. Ben gima en adieri koso en gima ji paro mane pachgi. Nikech nitie joma osewacho nyaka ni ka rowere ogolo ni mae president